Josiasa e kaunti ma Homa Bay ojiw mondo ket maino e chenro mag siro rowere kod joma mine yudo kaka ginyalo konyore e ngima margi mapile kaka achiel kuom yore mag duoko chien timbe mar tiyo kod rowere ma ichulo mondo odhi onya tulo kendo onya koko e rombe mag siasa. Magi owachi kod MCA mogwel e loo rowere kaunti ma Homa Bay Eric Augo e kinde nyasi mar siro grube mag mine e ward ma Kabondo West. Kaka yor duoko chien timbe mag maundu kod tiyo marach gi rowere mar muocho tulo kod kelo kokerombe mag siasa. Jotelo mopogore osebiro ka bago chenro mopogore mag siro rowere kaachiel kod grube mag joma mine mondo giyud kaka ginyalo chung' kar kendgi ma ok oti kodgi kod josiasa makodogi mar muocho tulo kod nyayo timbe mag maundu. E gweng' ma Kilusi e ward ma Kabondo West ka chud bura ma Kabondo Kasipul, MCA mogwel mochune rowere Eric Augo mane ochando nyasi manokelo kanyakla grube mag mine kaachiel kod rowere ne okoni mane achiel kende mar golo rowere timbe mag maundu ka imiyo gi sir motegno e chenro mopore ma gitimo manyalo konyo e bero ngimagi mondo kik josiasa ti kodgi e yo mok owinjore. Empower joma tindo mondo gibed gi pesa e mfuku mondo wagolgi e tich ma josiasa tiyo kodgi. Ni kochopo siasa to gin itiyo mana kodgi e kelo koko kod goruok gi betruok. Ka wa engage gi ma gin gi ohala moro ma ginyalo timo, ka wa engage gi ma gin gi businesses gi moko ma ginyalo timo, to gidhi bedo jomodich mar now productive chulo usuru ne county government to kenda productive bende chulo usuru e gero the entire nation. Chenro ma kamano nokelo kanyakla grube mag mine kaachiel kod mag rowere maromo 31 matimo chenro mag ohala kod yore mag dongruok mamoko. Kama MCA mogwel e od bura mar kaunti ma Homa Bay Yvonne Beki ne ojiwo josiasa mondo kar tiyo kod rowere to giket maino margi e bero ngimagi e chenro mag ohala ma gitimo. Jalno mochung' ne rowere matindo akwayo josiasa mekwa ma tiyo gi jowa matindo mar kelo njore e weche mopogore opogore nikech ndalo mag siasa gi. Kaka jotelo wanyalo kwayo ni mondo kwayie wati gi yore moko machalo kaka miyo nyithindwa tije ma ginyalo timo e welni gik mopogore opogore mondo gibed modich e weche ma ginyalo timo mamiyogi mapato margi moloyo mondo wamigi pesa mondo gidhi gikel weche mag njore. Nyasi ma kamano bino yuoro gi jaod bura machon ma Kabondo Kasipul Silvans Osele mane okwedo mokalo siasa mar maundu kama ne okoni yiero mabiro jotelo biro mana yier kaluwore kod dongruok ma gisetimo ne jopiny. There are other constituencies where goons are the order of the day. But I want to advise the leaders that are using our young men and women and giving them 1,000 and 2,000. That consider that if that was your child, would you be happy? We want you to empower these youths, give them a source of living, and then let them come back to you when they are able to also assist you and assist the other youths. Okwadi bedo gi siasa magadi timo. En siasa mar gimani se timo. Augo kadi pono chung to biro kato wacho ni amine na dong na kelo welo no gonu arambe. Yes. Osele ko penji tabro wacho mana sikunde mane wagero to ka ng'ato biro chunye tie gima ne otimore nadi no loso. Ali Beach, Ramogi TV, Homa Bay.